ne wan gi expansion kata medo ng'eny mag agricultural products. Koro kuom agricultural products gi ne wan gi maua. Ma maua chakre higa mar 2024 nyaka kawuono wasetero tan 800 ma wasetero Amerika. Mago mawuok e piny Kenya kaka dhi mana Amerika. Kadhi mana Amerika. To wasebedo kod gima oluongo ni nuts. To nuts gi gin achiel kuom gi iluongo ni macadamia nuts. To nuts gi wasetero maromo 125,000 tan mawuok Kenya to dhi kocha. Aeto wasetero chai miluongo ni tea. Tea wasetero 5 million kilo, metric tons 5 million. Aeto wasetero kahawa 19 million. Koro ka dipo ni chikegi ne dhi rumo, to ne wadhi dhi kure kod mwandu mane wasegologi? Koro mae momiyo wan kod hilo kaka Kenya to kata mana jo nyikwa Ramogi ni wantiere kod thuolo mang'eny mar timo ohala. Iwacho kanyo makare ahinya, matiende ni nodhi bedo pek ahinya to ne jogo manitiere kod mwandu makamano nikech